Nairobi. Yangore ni Jokenya koro odiyo fuku kendo dagi chiwo sir ne okumba mar thieth mar SHA e yor omenda. Kaluwore kod ripot manogol kod riwruok maok mar piny owacho mar Institute of Economic Affairs, oyangore ni higa achiel gi nus bang' Kenya chako tiyo kod okumba mar thieth mar SHA, onge sir moro amora mosedonjo aguch SHA kopogore kod chudo mag ji mochamo osara kod ji machudo gin giwegi. Kaka Judith Omondi leronwa, ripodno oyango ni SHA nyalo podho kaluwore ni nitiere nok mar omenda maromo bilion 116 e aguluno. Ripot mar riwruok maok mar piny owacho mar Institute of Economic Affairs okelo penjo kaponi en bedo ngudi mar Jokenya e chiwo sir ne okumba mar thieth mar SHA, koso en koso ng'eyo ni owinjo gi chiw sir mar omenda ne okumba ni. Kaluwore kod pend chik moko mag okumba mar thieth mar SHA, omi Jokenya kod jok thuolo mar chiwo sir margi e yor omenda ne okumba no, mak mana ni nyaka sani higa achiel gi nus bang' chakruok mar tich mar okumba ni e pachoka, kata mana siling ma pok ochiw kaka sir ne okumba no. On paper, according to the Social Health Insurance Act, there are other sources for the other two funds. There are other sources from grants, gifts, donation. But that is actually on paper. So far to date, since the 1st of October 2024, these funds have not received any grants or gifts or even donations. Ma biro e kinde ma ripod ni bende yango ni nitie nok mar omenda e okumba ni e chiwo thieth ma oromo ne Jokenya duto, ka e okumba mag thieth adek duto, kama oriwo Primary Health Care Fund, SHIF kachiel kod Emergency, Chronic kod Critical Illness Fund, pod nitiere ma oheo bilion 100 ma dwarore mondo mi okonyi e chulo thieth kaka dwarore. What is currently collected is not sufficient to run the SHIF fund. And then for the other two funds, the main challenge is that they are competing with other sectors, whether it's education, defense, and so on. So that makes it very difficult, and we'll see that the two actually have funding. We have funding gaps, and this makes it very difficult for the funds to be sustainable. Kakoro luoro nitie ni okumba ni nyalo podho, kaluwore ni kata bed ni migawo mar thieth osebedo ka go korgi ni kwan mamalo mar Jokenya osendikore kaka jokanyo mag SHA, matin kende ma chudo kaka winjore, ka thothgi gin ma ok ondiki, ma okawo kwan mamalo mar jokanyo mag SHA ma ok chudi. The informal sector is quite big. It's actually over 80% of the economy. So that obviously makes it very difficult to collect. And so this scenario obviously would lead to a risk of collapse of SHA and failure to protect households. Kaka yo mar reso okumba ni, riwruogni e dwaro mondo mi orang kendo omenda ma iketo mar chulo thieth kaluwore gi nyalo mar jopiny, manyo kaka inyalo bugo omenda mar SHA kokalo kuom yore mamoko mok chudo mar Jokenya, kaachiel kod manyo kaka ichulo gope mag ute thieth e kind mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV.